Ago erokamano ne Nyasaye kendo okinyi ma kawuono kuom thuolo maber mochako otimo mondo achak abed e Lolwe TV ka gokinyi sani ka watudore kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kendo Nyasaye oloso thuolo maber ahinya gi Jumapili ni. Ang'eyo ni en Jumapili ma waparogo chier mar Yesu kawuono. Wan e holiday mar Pasaka kendo kawuono e odiechieng' mwaparogo kaka Yesu nochier gokinyi mang'ich. Mano emomiyo kinyni Nyasaye ochako omiya thuolo maber mondo achak abed e studio ka mondo watudre kodi achiel kachiel e wach Nyasaye mondiki. Kendo e thuolo ma kawuono podi abomna wuoyo kaparo kuom tho, ik kod chier mar Yesu Kristo e thuolo mar Jumapili mar Pasaka ni. Emomiyo in janeno mar Lolwe TV anyalo wacho kendo anyalo kwayi ni kaw ane thuolo mari mondo ibed piny gokinyi sani mondo kuom wach madwa nasom kendo wapuonjre in bende wachni ochopni e dier odi kanyo kendo okonyi. Emomiyo kaw thuoloni ibed piny mos mondo ichik iti bang'e ang' wanalam Nyasaye maduong' moketa e studio ka gokinyi sani. Nyinga an Bishop William Abol, aja Lego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, Nyasaye omiya thuoloni kendo mondo wachak watudre kodi. Adwa nasom wach mondiki e muma kendo kawuono asomo e muma mar fweny. Emomiyo e odi kanyo kaw muma mondo wasom kodi kaachiel. Asomo e fweny 5, abro chake matindo 1, to abro somo matindo 1 gi matindo 2, bang'e abro somi matindo 9 nikech matindo 9 kanyo e kama nitie gi wach madwaro ni mondo atudra kodi malach. Emomiyo kaw mumbi mondo wasom kamoro achiel fweny 1, fweny 5 matindo 1. Muma wacho kama, Eka e lwedo korachwich mar jal mobet e kom duong'no, naneno kitabu mondikie iye gi oko kendo otweye kod kido 7. Kendo naneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, en ng'ano mowinjore elo kitabuni kendo gonyo kidogo? 3 wacho niya, to onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabuno kata ng'iyo iye. Achikra e matindo 9 wacho niya, to ne giwer wer manyien niya, in emiwinjori kawo kitabuno kendo gonyo kidogo, nikech noyang'i kendo rembi ema ning'iewogo ni Nyasaye ji moa e ogendini duto, gi dhok duto, gi dhoudi duto, gi pinje duto. Agoni Nyasach polo kod piny erokamano kuom wach masesomo e muma sani. E kama dwa nawuoyi gokinyi ma kawuono. Tiend wach mawuoye en gimomiyo Yesu ne nyaka tho kendo ne nyaka ike mochier, gimomiyo mano ne nyaka timore. Mok gima notimore accidentally, mane en mipango makare ma Nyasaye noloso koa e chakruok mar piny. Chieng' nochop ma Yesu notho konege kogure e msalaba, noike odiechieng' mar 3 enochier koloyo tho. Mae wach madwa ni mondo awuoye gimomiyo ne chuno ni nyaka Yesu ne negi kendo ne nyaka ike mochier. Muma masomo wacho ni ka Johana nie chula mar Fatimo to oneno ka jal moro omako kitabu moro e lwete. To kitabu no otweye kod kido 7 motwe iye gi oko. To onge ng'ato mane nyalo elo kitabu no kata gonyo kido motweyego. Okay, gima temo mondo atem lero ni sani in janeno mar Lolwe TV, waduto wang'eyo ni wan nyikwa Adam kod Hawa. To nochwe Adam gi Hawa moketgi e puoth Eden ka Nyasaye noketogi kanyo. To nitie chike ma Nyasaye nomiyo Adam gi Hawa machiege mondo girit kendo kik giketh chik ma Nyasaye nomiyogi. To thuol ma jachien notiyogo, Muma wacho ni thuol ne riek moloyo gi buya duto. Omiyo nikech dhako ne onge sama Nyasaye ne wuoyo kod Adam, thuol noluoro mochopo kuom dhako. Manowuoyo gi dhako mochuno dhako gi weche mag miriambo kaka Satan en jamiriambo kendo miriambo ema otiyogo. Jachien wuondo piny kendo jachien nego piny nikech miriambo motiyogo. Koro nonyiso dhako ni olemo ma Nyasaye nokwerogi ni kik gicham, mani olemo ma ka gichamo to gibiro bedo mariek kendo gibiro bedo mangima kendo gik ma Nyasaye nowacho ok notimre. Yorno dhako no convince chuore kaka dichuo winjo chiege. A dhako nopono olemo kaka thuol nonyise mochamo. Nopono machielo mondo okel ne chuore. Sama nobiro mondo onyis chuore, nobiro kochamo mare manosepono cha mondo convince go dichuo ni gino kata ng'ato chamo ok nyal time marach. Gimomiyo dhako ne nyalo chamo olemo, to olemo ni pod ne ok nyal miyo gima rach timrene nikech en ok notim kode singruok. Kendo weche ma Nyasaye nowuoye ne ok owuoyo gi dhako, nowuoyo kod Adam. Koro dhako kata nochamo olemo to ochwe mok omi chuore gima rach mane otimre pod ne onge. To sama nochamo olemoni, oyudo ka mit. Opono machielo oting'o e lwete korachwich, koracham, to lwete korachwich ochamo go machielo mosepono cha kobiro ir Adam machuore. Adam be kong'iyo chiege to nokochamo olemo ma Nyasaye nokwero cha to pod dhako ne en sawa. Gino no convince gi weche ma jachien be noseketo mag miriambo. Mobe noyie kawo ma dhako okelne mobe nochamo. To mowacho ni kaka Adam nokayo olemono mochamo momuonyo, gi kanyo weche no change. Mano po ka gin duge koro, nopo ka koro luoro donjo nigi, wich kuot ni kodgi, mane giringo mondo gipond. Kanyo e kama richo noyudo go thuolo e ngima mar dhano. To kaka richo nobiro, chandruok nobiro, manotweyo dhano, moketo dhano e jela. Mana kaka jawacho pile, kata e piny Kenjwa ka nitie chik mag seria matiyo Kenya. Chikgi oketgi nikech in kod an. Chikgi oketgi mondo girite to giriti. To ka apon atimo makosa maketho chik ma sirikal mar Kenya oketo, matimo gima against chikno, to nitie thuolo mochiw ni polis manie piny mondo omaka taso otera e court mondo odhi oyala e bura. To koyud ni gima otera no e court no natimie adier, to chik ong'ado ni nyaka tweya mondo abed e jela. Sama asetweya titweya kod ketho manatimo momiyo itweya. Onge ng'ama itweyo bila makosa. Ok inyal kata polis mawuotho e piny Kenjwa ka, ok inyal romo gi ng'at ma innocent to omako tere e court ka onge wach midhi yale go. Nyaka bed ni nitie ketho motimo momiyo itere e court, nikech polis bende onge gi teko mar tero ng'ato e jela. Ng'at mang'ado buch ng'ato mondo orwak ng'ato e jela en judge. Mano emomiyo polis komaki, itere e remand, titeri e court, to judge yalo buchi, ka bura oloyi tiketi e twech. Koro nikech jachien noketo dhako gi wach marach, ma dhako notimo makosa kuom chik ma Nyasaye noketo, ma nomiyo chuore be odonjo e kethono. Chieng'no ema bura noloye dhano, ma nomak dhano moket e twech. To nitie kido abiriyo kata anyalo kanogi kata ka Muma ok ondiko, to awache kaka Roho Maler koro miyago gi sani. Nitie ketho abiriyo ma nondik ne dhano manotweyego. To chikego okete e jela mok onyal wuokie. Koro chieng' ma dhano notimo ketho, Muma wacho ni Nyasaye oyang'o le e thim e puoth Eden kanyo, ma remb le nochwer nikech Nyasaye ne dwaro yo mowargo dhano e jela ma ketho ne orwake. Nikech Muma wacho ni onge golo richo ka remo ok ochwer. Koro Nyasaye notiyo gi remb le, to remb le ne ok nyal waro dhano e ketho manotweye. E yorno, dhano nodonjo e jela to tok timo gima Nyasaye odagi. Kanyo chieng'no ema tho nodonjogo, ma sani wathoni. Kanyo ema tuoche nodonjogo nikech kapok dhano ochamo olemo e puoth Eden tuo ne onge, tho be ne onge, kech ne onge nikech Eden nopong' gi chiemo te. Duk ne onge, Muma wacho ni joge nodak kok gin e duk moro amora e ngimagi. Lweny ne onge, dhawo ne onge. Tok chamo olemo e kaka Adam oriemb e puoth Eden gi Nyasaye. Muma wacho ni nogole gi Hawa machiege mokete oko mar Eden. To Nyasaye noketo ligangla mabith maloro e dho puoth Eden mondo dhano kik chak dog e puoth Eden kendo. Gimomiyo Nyasaye noloro ni dhano kik dog e puoth Eden, e puoth Eden ne nitie yien ariyo ma muhimu ahinya. Ne nitie yath achiel mane ochung' ne tho, ma en richo. Muma wacho ni musara mar richo en tho. To ne nitie yath achiel mochung' ne ngima, ma en Yesu Kristo makelo ngima. Ma Muma wuoyo kuome ni musara mar richo en tho, to mich mar Nyasaye en ngima mosiko ei Kristo Yesu. Koro yath mar ngima ni bende ni e puoth Eden. Koro Nyasaye nowacho ni dipo ka dhano ochako dok e puodho mochako fwenyo yadh ngima mopono mochamo mit dobed mangima. Omiyo nolorne oko mar Eden. Yorno dhano nobet e jela. Ne en chandruok ma onge kwe mane ma ka koro Adam okendo onyuolo nyathi kod Hawa machiege. Ginyuolo Kain kendo gichako ginyuolo Abel. To nikech koro tho nosebiro, nek nosebiro, lweny nosebiro, pogruok gi nyiego nosedonjo kokalo kuom olemo mane ocham e puoth Eden. Koro Kain ne nonyiego kod Abil owadgi monego Abil owadgi moyiko ma onge sanduku. Kendo chieng'no Abil noneg noyik ma onge joma ochoko liende. Chieng'no kata nyasi mar liel ne ok otim nikech chuny nek nosedonjo. Sama ne jogi nie puoth Eden onge dhano mane onego ng'ato. To samoro riemb gi e puoth Eden nek odonjo. Kata nek mineno ka timre e anyuondi no ok en gima ochakre gi kanyo. En gima nochakre tok dhano ketho e puoth Eden. Emomiyo wan gi jomoko ma kata gin e anyuola moro to gin chuny nek cha ni kuomgi ma iyudo ka ng'ato nego jokowadgi tieko. Nikech macha gima nie chunye jachien opidho gino kuome. Gino nochakre e puoth Eden. Onge gima nyalo golo chuny nekno kuomi jaduong'. Kech ibed seche moko inego kata nyathi ng'ato madokni malit. Kineno ka wuod ng'ato otho ka kata pok okendo nyar ng'ato, iywago malit kabisa gi nyingi. To nikech gicho opidhore e chunyi, miyo pod itimo atima. Jachien nyalo chuno ng'ato gimoro ma kata ok idwar. Kata gima iwinjo kibe itimo to litni to jachien chuni ga achuna. To onge ng'ama nyalo goli kanyo. Ma emomiyo Johana wacho ni noneno ka jalcha oting'o kitabu ne e lwete. To go tung duol maduong' ni ng'ano manyalo gonyo kidoni kendo elo kitabu. Ne ok oyudore. Wan gi gik momako dhano ma onge gima nyalo gole. Nitie gima nyalo maki osiepna ma kata mwandu ma in go ok golie gino. Kech for example, inyalo yudo ka ng'ato kata jachien kong'o omako. En kong'o mar ura ma ng'ato madho makiare. To ng'ama mer mar ura ni en ng'ama riek mosomo seche moko en mar professor. Kata inyalo bedo doctor mong'eyo weche te mag chieth gi kendo in e consultant ma ji biro dwaro rieko kuome. Kata kamano, iyudo ka jachien kong'o to tweyi gi daktari mari no oloyi adier. Ok en hero ni mondo imadh kong'o. To kata kamano gino otweyi, ng'ama nyalo goli kanyo onge. Kendo jodalau nyalo go koko matek ni ng'ano madgol wadwa e gima otweyi ni. Iwuotho kuom ajuoke, otamo ajuoga. Jolemo mag piny bende lemo ok nyalre. Madier seche moko kata gokinyi negi. Kendo iseneno gino ok nyal weyi nikech isetemo kaka doweyi otamore. Ma e gima ne wacho ni Johana oneno ka jalcha oting'o kitabu e lwete to openjo ni ng'a madbi mondo oel kitabu ni kendo gony kido motweyego. Ne onge. Muma wacho ni e polo, e piny nyaka e bwo piny noling' onge dwoko kuom gima nyalo ng'ama nyalo gonyo kitabuno. Kata obed dala moro inyalo ka nitie gima otwe e dala. Jachien nyalo twe dala ka ng'ato ma yawuoyi nitie to kendo onge. Kata gisomo gin gi pesa to gin wasumbni te. Kech gima otwe dalano en gima oloyo pesa gi somo. Kendo osiepna kata in gi Mercedes Benz ma nengone tek, miringo go e barabara. Inyalo ringo gi Mercedes Benz ma nengone tek to dhako mikendo akenda dhako, jachien otami ni ok kend. Kech nitie gima otweyi momakou moketou e jela mar dala. Gir dala nyalo tami. Kata gir anyuola nyalo chung' kodi chungo. Gino nyalo chung' kodi chungo ma kata isomo in ng'ama nigi certificate monego oti tich man gi nyinge. To gir dalau motwe dalano kidono nyalo tami miyud kinego olam to tich ok iyudi. Ma joma iyombo gi rieko miyombo go klas to tiyo kendo ema nyalo ndiki tich. Miyud kitiyo ni ng'ama oyombi gi somo, miyombo gi somo. Nikech kido motweyo jodalau en mar dhier. Mar chandruok ma kata isomo to itho ka ng'ama ok osomo. Wan gi dala ma ji onego ochamie obongo kata kamano gichamo agoko. Ikunyo mutaro gi digri. Kech jachien mar dalau odagi ni ng'ato ok ti mayud gima ber. Omiyo itiyo tich mok chal gi sombi. Mano kido motamo pesa gi rieko. Skul to in ga adieri ma bende ji ong'e ni wuod ng'ane to is a graduate. To graduation mari no te, jachien oketiga kama ok onego iromie. Gino en gima otweyi ma ng'ama digolie onge. Mano kata iparoga ni riekoni nogoli ok nyal. Omiyo jachien nyalo twe kata nyar ng'ato ma jaber ma piny um ka piny neno, nyako ma jachia ma nango oromo. Adier kata itiyo in gi pesa, seche moko in maneja, iluongi nying maduong' kar tich, kata kamano, jachien dalau mar kido motweyo ji nyalo tweyi ma onge dichuo ma kendi. Kendo ochuo chaka chaka kodi mabiro were kodi ka guok mawere gi rombo. Ma adieri seche moko isetemo e ngimani te to onge, otami bende ing'e ni otami. Kata okinyi sama yale kibet e kom king'iya ni otami. Kendo mano e gima miyi stress momiyo kata nindo ok teri gotieno. Kik nyithindo ma itoki osedhi tedo te, in piny odong' kodi gi rieko gi mwandu ma in go te. Kawuono wanyisi jal ma Muma wuoyo kuome, iluongo Yesu ja Nazareth. En ema Muma wacho ni malaika nower ni en kende ema en gi teko mar elo kitabu motamo jodalau elo iyeno. Kendo gonyo kido motwe dalau motamo ajuoke gonyono. Yesu kende. Ema ka ang' iyie kuome gokinyi sama iwinjo ka yale sani, japuonj biro gonyi. Kata jochiendego nogoni bura matek kata gidieri e dier ji e dala. Kech wan gi ng'ato michieno iche aicha e dala gi lweny en ng'ato achiel michieno iche. Jomodong' dhi adhiya maber to in emodong' kodi. Kata ka en mer to in emimer dier jodalau te. Ma nyithindu ywagi kama ite mosetho. Iwacho ni ywa odhiambo ikuodo wiwa. Seche moko en dala ma ji osomo ma dhano riek. To in kong'o odong' kodi e kor gweng' osiepna mokichal kata dhano. Seche moko in e wuoyi maduong'. To jachien dala odong' kodi e dalano ma nyithindo matindo ma itoki ema konyi. Adieri onge sauti ma kata ji obet e family meeting to in iwuoyo in iling'. Nyithindo matindo ema bet e kom in inyiso ni ling' nikech gima diwach onge. To Yesu ka Nyasaye moketa ka gokinyi kayalo nigi teko mar gonyo kido motweyi momiyo idong' rauri kind joweteni no. Ng'eny jachien nyalo chieni ma kata iwuoyi makayo jachien tami kend midong' musumba. E kind nyithindo matindo ma mondo mondo oweteni matindo gi ema tedoni to be ema seche moko konyi. Kech piny odong'o kodi kido cho otweyi omaki oloroni gima ber matimre ni onge. Kawuono akelo Yesu jal ma malaika nower kapako ni en ema owinjore gonyo kitabu kod elo iye kod kido motwego en ema onyalo gonyo. Nikech remb Yesu ema nonyiewogo Nyasaye ogendni te. Tiende ni jela motweye gima nyalo warie en remo kende mar Yesu manochwer. Onge pesa manyalo wari kanyo. Kata uchandru luongo ajuoke e dala. Ajuoke yang'o dhok, yang'o rombe ni loso dala, remb rombo rem. Remb dhiang' ok nyal waro dala na kweri jaduong'. Nitie remo achiel kende maliw, remo manochwer higni 2021 mokalo, to pod onumu nyaka sani wi got Kalvari. En kiwinjo kuom Yesu mayalo sani, to obiro ng'iewo dalani mondo ogol e loch motweyo dala. Kech inyalo bedo gwagogni to giduto te otho iye nono. In gi nyiri monego nyombni, to onge nyari minyuomo adier modong' duk. Idong' adong'a ka in ka ocho biro ka nyiekeni tidhi. Kendo kidhi tiwacho ni wach ma chweyo chunyi ahinya. Iwinjo ka ng'ato yenyi tok ot. Ni Mary boro olo ji kamoro amora ma od tedo tweyo leso biro. En bende onego onyuolo nyiri ocho obi e dalane bende wadhiye. Giwacho kiwinjo. Nikech ing'eyo ni nyigi obaro te. To Nyasaye mayalo gokinyi sana nigi teko. Nyalo mako nyigi ma ji ochayogo matim gi gibed ji. Nitie Nyasaye maono. Gimotamo nyiri gi dhi tedo e kido mwawuoye sani. Momiyo ginyuolo nyithindo to gikelo ni in mipidhonegi. Nitie dala ma kidonjo tiyudo ka od dayo chalo ot mipidho nyithi kiye. Nyithindo ni kanyo mok inyal kwano. Mago nyithi wagogni mogogni onyuolo kelo ndayo dayo pidho. Wach momiyo idok e pidi gi lwar e wiyi. Ka jachien chieni. Mano kido motweyo dalani okete jela. Omiyo litni kineno mbese nyigi kinyuomo. Dhi tedo duoga duoga limo janyuolgi. In to meki. Gik miwinjo ka gitimo kuodo wiyi. Koduogo la to en nyako ma wiye ogamo yamo ma rwakruoge kende nyisi ni ma okethore. Mano nyathini minyuolo. Seche moko puonj bi puonjo riek so osomo. Kata kamano kido momako dalani utweyo mugogoni mage maber monya neno maber onge. Okinyi ayalo Yesu Ruodh warruok. Mano emomiyo Johana wacho niya, to ne giwer wer manyien niya, in emiwinjori kawo kitabuno kendo gonyo kidogo, nikech noyang'i kendo rembi ema ne ng'iewogo Nyasaye ji moa e ogendini duto, gi dhok duto, gi dhoudi duto, gi pinje duto. Remb Yesu onge gi ubaguzi. Kata ibed muhindi, remb Yesu nyalo ng'iewi magoli e jela mar wasigu masandi. Kata ibed musungu, kata ibed muarabu, kata ibed kabila mane. Yesu kia ukabila, Yesu waro ji te. Emomiyo kije sani kata bed ni gima timi en gima odhi ahinya ma ji ong'eyo kama nochakorego. Yesu nigi teko molo gino kiyie kuome gokinyi sama yaleni. Omera kidoni en gima omako piny. En omako nyaka ruodhi mag Kenya, nyaka ruodhi madoko mag pinje madongo. Inyalo yudo kata president mo malich ahinya jachien omako gi mer, mer kara ura. To en ng'ama piny oluoro ahinya, jachien gima time cha oloye. Mano gima timore. Inyalo yudo kata ng'at malich ahinya ma ji ogeno, jachien otamo kata dag gi dhako. E seche moko in ng'ama lich morito gi bodyguard. Adier kiwuotho to joma koth e toki ma in ng'ama obedo secured kabisa. Lakini security ma dhano miyi ok nyal mono chien musumba dala uchieni. In ina security to komoni nindo ka in musumba ma onge dhako. Kech gir dala wuoloro ni kanyo. Mano gima oloyo riekoni olo bunde miwuothogo e nungoni. Mano dwaro Yesu kende ema yalo gokinyi sani. Japuonj ema nyalo rawoni magolie gima jachien odiyigo piny moloyigono. Onyalo timi osiepna miyud kipogo pien gi dhako. Min gi bedroom mari dhako nigi bedroom machielo. Tamou winjruok gi dhako e ot. Nikech nitie ot ma dhako niye gi pesa, dichuo nigi pesa, gik moko nitie. Maonge gimorem. Gima onge e odno en kwe. Iyudo ka jachien otamo dhako ni gi chuore ok giwinjre. Gikalre ka paka gi guok e ot. Ma kata ka dichuo oa oko oyudo ka chiege ni to onge ng'ama moso wadgi. Ng'ato kalo kochomo kare, ng'ato kalo kochomo kare. Mano ot ma ji odakie. Kik ipar ni dhako no em rach kata dichuo no ema rach. Ginitie kido motwe jogi. Ma gima gony onge, osetem gi somo otamore. Kawuono akelo jal moloyo gino. Luonge Yesu wuod Nyasaye. Jal manyalo tieko lweny manie kindi gi chiegi. Omera uchalo ruedhi moromo e pap. Kurade ot en lweny. En kizungu miwacho nyaka mapok nawinjo. Ka ji dhawo e ot. Gi jachien otamo otamo kwe mar ot. Donge ineno ka pesa nitie, to pesa ok okelo kwe. Donge ot nitie maduong' modakie ma ng'ato rooms akia adi. To donge kwe onge e odno. Gima timore momiyo kwe onge tie kido motweyou, motamo riekou. Wan gi Yesu ajabu. Iluongo Ruodh Shalem, Ruodh kwe. En kurwake odu kata gokinyi sama yale ni dhako. Mineno gima timre kindi gi dichuo karach. Wach ni adier, maisha mwadak en maisha marach mok onego wadak kama. Adwaro gima nyalo miya kwe gi chuora. Masti paro kuom Yesu mayalo gokinyi sani. Japuonj nyalo miyi kwe maduok kwe e dier odi nikech udak ma kata nyithindu munyuolo. Nyithindo nigi stress nikech jonyuol. Gima timre tie kido. To Muma wacho ni malaika nowero wer manyien chieng' ma Yesu wuod Nyasaye nowuok e Kalvari. Noyang'i. Yesu noyang' adier. Muma wacho ni sama nomake kitere e bura, otere e nyim Pilato, Pilato oda mondo mi ochwade. Nochwad Yesu gi charidi ma wiye ariyo. Kochwade to pudho pien gi ring'o, remo chwer. Ichwade to remo chwer kuome. Dend Yesu notimo remo nyaka lela wang'e te. Manoyang' manoyang'ego. Mondo remo ochwer mang'iewo piny e lwet jasigu Satan masando piny sani. Wan gi job jochode ma gichode sando malit. Ng'ato chodo ma kiare, chodo ma kata okawo mana loan mar milion abich to milion abich rumo ichode. Midong' kichulo gowi mok okonyi. En chode mar ura mar fuwo momaki. Nitie chode ma sani odhi ahinya ma chuo nyaka chuo mariek gin shoga. Jachien ura omako pach ng'ama dichuo. Miyudo kotimo tim wich kuot mok onego ng'ama dhano tim. Nawacho ni kata le manie thim onge le ma dichuo manindo gi le ma dichuo wadgi. To jachien oloko pach dhano modak e piny sani ma gichalo jonekni. Gitimo timbe maricho seriously keche chieni. Gimitimo no ok en raha, mano chien, mano e jachien ma kaka ichieno ga ng'ato. Yesu ema nyalo goli kanyo. Kinde moro awuoyo gi nyako moro ma pod nyako ma pod tin, kodhi no kende gi dichuo dag dichuo tame. Ni en jachien modak kuomi okete ni lesbianism. Mano e gima jachien ok timo kode. Ni ok odwar dichuo odwaro mana dhako wadgi. Mano jachien momachieno piny sani. Gima nyalo goli kanyo nyathiwa en Yesu. Kik ibed seche moko ni idonje kikia, tisedwaro wuok to tami, isetemo gi riekoni mondo iwe to tamore. Kawuono wanyisi gima nyalo goli e jela ma Satan nosoyieno en remb Yesu mane ochwer e msalaba Kalvari. Kinyalo yie kuom Yesu, okinyi sama yalo ni mine gima timore ni miwacho ni adier oromo chunya. Adwaro warruok mewinjo kiyalo ni. To kawuono Yesu biro ng'iewi gi rembe. Kogoligo e gima jachien nosoyieno. Kito ndik rembe ema nong'iewogo Nyasaye ogendini mowuok e dhoudi duto, e pinje duto, go gwenge duto nyaka kabinde te. Yesu nyalo goli e gima timino kawuono. Kata obed ni ji osechayi ma ji osewacho ni iti fail. Ji neni ka ng'ama onge gima ber madak kuomi. Kawuono akelo ne jalok nying dhano. Nitie dhako manie Muma miluongo ni Maria manyar Magdala mane en malaya mane ji ong'eyo. Jakoinange madhi pango laini godhiambo. To chieng' mane oromo gi Yesu ka koro idwaro nege nikech chode. Yesu nokeche mowene, moware. Obedo dhako ma nyinge nie Muma nyaka sama yale ni. Kata in, ji osekwani ni malaya, kata iluongi ng'ama nade, Yesu nyalo loko nyingi kawuono. En ema en gi teko mar gonyo kido motweyi. Kata obed jachien moketi iyudo pesa to pesa kethre aketha e lweti ma gima iloso gi pesa onge. Kata iyudo pesa adi to rumo aruma ma gima pesa okonyigo onge. Osetami gima nyalo gima timi. Mano kido motweyi moketi e jala. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye. Nitie remb Yesu manochwer mang'iyo ji e jela ma kiyie to biro nyiewi sani matimni maber maketi ibed dhano. Kama inena e TV kani ing'eyo gima timoreni. Ing'eyo gima timo odi kata ka en jachien moketi mako to golo iyi iyik nyathi ma pod yom kok inene gi surane. Kata ogolo iyi kapod en remo mar reme machwer. Kata obed jachien moketi e nyuol to onego ni nyathi kapok ndalone oromo. Kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye. Kata obed Satan motami dhi tedo, kata obed motami ni ang'o, ing'eyo kido motweyino. Dhi yud yie chunyi mar nyiso Yesu ni kawuono gola e kido motweya. Kech remb Yesu manochwer ema ng'iewo ji e kido motweyo dhano. To chiwi bedo mar Nyasaye. Kama intie minene kata ituo, kata ionge kwe, kata chunyi paro derruok nikech masira mikale. Kawuono we paro mago, par Yesu manogur Kalvari mochier kawuono kod okinyi mangima. En ema wadwa lame kodi sani mondo otimni maber. Kaminena ni kinyalo go chonge piny kuom yie go chonge piny. Kiwinjo ka yie omaki ni mak TV minena ni maki kuom yie mondo ine gima Nyasaye timo gokinyi ma kawuono. Walamo Nyasaye. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Asekawo janeno ni akete e lweti gokinyi sani. Dhako ni ruoth ywak kod pi wang'e kuom gima osetweye masande pile. Jaduong'ni ywago dalane ma jochien otweyo mokete e jela. Dayo ne ywago nyikwaye gi nyithinde. Nyasaye nyako matin ne ywago ngimane. Rie badi ruodh polo kod piny mondo itim ne ng'ato ng'ato kwayo mar chunye gokinyi kama ogoye chonge piny, kama okule wiye piny Nyasaye. Erokamano kuom timo ne ng'ato ka ng'ato ng'wono kikecho oganda moseyie kendo mosewinjo ma chunygi oserwako Kristo kaka ruoth e ngimagi. Tim ne ng'ato ka ng'ato ng'wononi. Aseyie ni isetimo kaka Nyasaye. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Atieko ka awacho niya, wach manyalo konyi en warruok. Omiyo dwar adwara kama iyale Yesu, kanisa miyale warruok idonj kanyo. Atieko kafulo nyinga kendo, an Bishop William Abol, ajalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ang'eyo ni sani sirikal pod oketonwa weche matek nikech kaluwore gi tuo madhi mbele mar corona. Koro ka in gi wach ma didwar mondo watudre kodi, kata ka kanisni olor mondo kik wadonj e church, to ok olornwa romo. Wanyalo inyalo loso thuolo tibiro wabeto piny to walalore kuom wach mantie to walamo Nyasaye. Kidwa biro kama antie, kichopo town kia oko mar town, dhi e railways, kaw gari namba 8 madhi Olympic Kibera. Nyis jogo ni lor Olympic, kichopo Olympic stage, lor kanyo tigona simu namba maringo e screen ka mondo mi amiyi direction kaka ichopo kama wantie. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, pastor ni kanyo kigocho wabiro miyi namba ne mondo itudru kode, kata e piny Kayole kamano be nitie pastor. Ka in e pinje mag Siaya, nikech ang'e ni thurwa Siaya, Kisumu, kanisni wa ok olor. Oyienwa dhi e churches kata ka norito chik mag Covid. Koro ka in e piny Siaya, wan gi kanisa e piny Mwer, wan gi kanisa e piny Uganyasega, wan gi kanisa e piny Asembo Oyude, wan gi kanisa e piny Mur Malanga, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa, wan gi kanisa kuonde mang'eny ma moko dak akwan matiek. E piny Imbo Usenge, wan gi kanisa e piny Usenge town kanyo. Kigo sime, abiro miyi direction kendo abiro miyi namba mar pastors magwa manie kanisni magwa go mondo itudri kodgi chop kuonde ma churches wa nitie. Koro go sime wawuo. Ka in gi wach midwaro mondo walamie Nyasaye, go sime wabiro wuoyo. Nambana mar sim en 0721 280025. 0721 280025. Airtel namba mara en 0782 495 083. 0782 495 083. Nyasaye mondo ogwedhu kendo Nyasaye mondo oritu. Jochiende mag korona kik miwa luoro nikech Nyasachwa tek moloyo korona kendo jaloch. Nyasaye mondo oriti nyaka Jumapili manyien. Shalom.